Goyo erokamano. Isenjo ng'ama chuno ng'ato ni gona erokamano. Okay, erokamano mochun kawaida ok en ga erokamano. Erokamano ber ka from our hearts. Ah, koro gima agombo wacho finally en ni nyalo bedo ni nwagwarore gi jonyuolwa kata seche moko ne giweyo responsibilities magi moko ndalo moko kanyo ma kokalo kuom anyuola kata community igik kuma seche moko koro igikeni. Aparo ni it's high time we forgot that kaka nyithindo. Ka nitiere need, janyuol no pod en mana janyuol. Ka nitiere need to wakaw thuolo mar kawo responsibility to wachwal mondo mi wagogo erokamano. Regardless of kata bed ni nojwang'i in whatsoever way, kata bed ni nopogou nikech lwedo moro ne nitiere godo bathe kocha to lwedo moro to in seche moko nionge godo. Koro en thuolo ma koro we forget mamoko go to wakaw responsibility waket kuomwa ni we have to help nikech thuolo mar kony koro nitie kaka dwarore. Erokamano. Ada, mana mapiyo piyo. Yeah, abro wacho gik moko adek very fast. Mokwongo, apani jonyuolwa nobedo limited. Anyalo wacho ni gitend sirikal.